wamedo timo tiyo ni jopi. Erokamano. Ere kaka wanyalo pogo interest mar ODM as a political party to gi interest mar Jaluo? Interest ODM, you know, ODM is a national party. Yes. Mangio is a ideology margen social democracy. To Uganda Luo bende nigi weche gima chandoge. Yeah, okay, ODM stands for social democracy and justice. But ODM also stands for development, economic development. So for now, what are economic development more? But ODM interest ma Jaluo nyaka realize the interest mana within ODM. Okay. Yeah. Okay. Okawa they alone kaka Jaluo will not be able to achieve that interest. Okay. Wabro nyaka wariwre gi jo Waluya, wariwre gi jo Mombasa, wariwre gi jo Turkana, wariwre gi Masai kaka wasebet. Kore kwa form a stronger house more than negotiate go with other people. Sama une dual under the chairmanship mar Dr. James Nyikal. Uwachuga weche mag ODM koso en origite? Dual wacho weche community. Okay. But ngeni since ODM and party wa. Okay. Mabe na jakomne leaders ani uburu leader. So wawacho nyaka weche party. Okay. Mondo hakikisha ni kantie gimoro motimore ma nyalo kelo nyalo pogo party mano nyaka wach ngejiwane mwa lead. Okay. So kaka samoro nyichunjo ko wacho ni kia ngane misbehave. Mago nyaka we have to protect the party also. Ngejiwane man get bigger stake in the party. Okay. So wawacho weche party to wawacho weche community. Koro weche community ka uwacho matene ugwelo kada mana jor bura moko yier gi ODM. Kumrangisi wan gi ngamo yier gi independent Kisumu East, Shakil Shabil, of course dok nyalo gwenye matin. To wan gi MDG David Ochieng nika. Yes, duolen mar jotelo ma community oyiero. Okay. Kata injae MDG to oseyieri. Okay. Jo luwe moyieri muketi kanyo. Okay. So you are part of dual. Okay. Yes. Kuru wacho weche mag oganda. Wacho weche mag oganda. Wacho weche mag oganda. Yes. Wach mar kipande ni osebedo kan chandok maduong' ahinya. Utimo nang'o